LTN Luo Trending Nation. Hey, nyakora mogi machiegni kendo maendi kaka pile. Wadende ni LTN Luo Trending Nation. Kawuono ni endi wach mochoponwa ka. En weche Marwa. Iluongo ni Marwa Awards. Marwa ne jok mang'eny, nitiere jok mang'eny ma compete e Marwa Awards. Omiyo kowinjo gimoro machochni to nyaka wabi together mwawuoye. Meanwhile, ka in kanyo no endo to pok i-subscribe na YouTube channel ni endi, inyalo subscribe. In kanyo ting'e maber ni pok i-subscribe na YouTube channel ni endi, inyalo subscribe. Nitiere information modonjo na momiya gi rapper moro. Rapper ni iluongo ni ng'a? Niko Sam owacho na ni nitiere kaka ng'ato kone. Ng'ato kone ni ji nyalo forge number. Jok ma participate e Marwa Awards nitiere kaka inyalo forge kata kaka inyalo golo gimoro matin to omi trophy. My information madwa nang'e. Omiya ng'ano, namba ne ni ka. Namba ne ni ka endi kendo adwa somo kanyo no. Asomo tandiko, we akawe computer ka piyo. Wawinja ne ka gini en scam koso iluonge ni peto bago. Peto bago ni endi wado winja ne namba ne. Inyalo ndiko koda 0798 kasto en gi 3 1 2 3 en gi 333 kasto en 937 ilonge ne peto bago. Iwo winja ne 0798. Hello? Jatelo? Hey. Nang'o? An iluonga no Omari Nash. Omari, akia ni isewinjo nying Omari. Omari pok awinjo. Wacha winjo. Iluonga no Omari. To an gi kwayo moro matin please. Wacha ko winjo. Rido na kamana ka gima dwa kwa pesa yawa. Kwaya kata pesa bine onge tabu. Pesa bimana kata na kwa. Ja, ingeni anane fail mar sana. An msani. Koro agoga gik machalo MC ge. Like anyalo dhi kumoro. Ya dunge MC, bedo MC. Yes. Koro abedo MC to nyocha bedo nominated e Marwa Awards. The other time last year nabedo number 2. Koro this time round temo push ndi to koro gige winjo ni nitiere mende moro kata last year nwa complain. Nitie jok mang'eny na ywak, an personally to noka ywak, but nitie jok mang'eny mono ywak ma kata this time round ok gine competition. Gidagi giwerego. So a friend na moro no emono kona. No, in fact no kona chon en mani pok abedo gi time mondo contact.
maybe there is how you can help me ma again account trophy mawang. Kore momi agocho ni jatelo. Agocho ni gotieno ka piny okwe. Kore loro na. Dongi konya ba. Ingeni konyo kanye. Specific. Ina konyi kanye. Like abedo nominated as one. Nominated kanye. Marwa Awards. Marwa Awards. Gina awards gi. Dongeni en gima timore en gima timore online. Koro dono se lo. Namano konino okne nyal konyi. No kon emono Asame mano konyi. Okay, kon asamo konyi. Dong asam no se wacho ni do nego judo te bango. Tell him to do the work, bro. I've been in that for more than 8 years. And if you give me a call, I know I'm an intelligent person. Tell Asam to tell you how he's going to help you. He told me he's going to do the worst. Tell him to do the worst he has ever done on earth. Is that okay? Asam tonga jatelo yao. I take care. I'm not in that industry. Then I don't know how I can help you. But I'm no advice you to the wrong person if he's not Asam. Koro, tell that person to advise you and direct to the right person. I'm a wrong person. I'm not in that industry. So kind of Asam I can help you. So kind somebody else, you are talking to a wrong person. Then advise accordingly. Maybe nyeng mangeo. It's not Asam, I don't know that. Tell that guy to guide you, maybe you are calling a wrong number. But if it is Asam, I can listen to you. But kind somebody else, you are calling a very wrong number. Call the right person. Maybe you mistaken the number. And if it is Asam, tell him to do the worst he can do on earth. He sent 2,500. Yes. That 2,500 is not refundable. And he said he's going to do the worst. Tell him to do the worst. Kindly. Yeah. Is that okay? Yeah, it's okay. But yes. If you have spent more than 30,000, nobody has told me to refund. He is talking of 2,500. Tell him to do his worst on earth. He can do. Let him proceed. But if you are talking to somebody else, number now, you are talking to the wrong person. And kindly don't call this number again. Kind of Sam, you are free to call at any time because this number will never be switched off. Is that okay? This is a business number. Very okay. I'm listening to you. Yes. So this guy Ilungonia wewe koni jatelo. Ilungeni Nick en a rapper. Kaka service Nick. A save number. En a rapper. Anya kata somo ni namba ne kai. En gi namba mar namba mar 770. Adongeni inyalo ng'eano mari ng'ato ng'eane Nash. I am not able to help you. You can find another option. Okay, we are consult kode ka en Asam no. Okay, I'm not ready to help you. Can you find another person? Kindly. Okay. Thank you. Yeah. Okay, sir. Look for another person, not me. You're talking to the wrong person. Yeah, nyakoro mugi winjo no kanyo no endo. Jamano ochamo pesa ng'ato kanyo no endo. Siling 2,000 gi 500. Koso wacho ni en 2,000 kendo wacho ni ji oseoro nyaka 30. Koro ma namba ma maybe inyalo bedo godo motang' en 0798 ya 0798 333 937 0798 333 90 0798 333 937. Iwinjo maber kodhiano ne pesa to sechamo mang'eny molo nyaka 30 and it is non-refundable. So my information mabiro ni
kik ng'ato koni gi wach mar Marwa words. Marwa words, it is gima nokela e pacho kaendi machiegni e piny Luo ka, and wan joluo ing'e sani piny tek and ji okete okora moko mang'eny iwinjo. And what I believe is gik mobedo forged gi, you can only forge success through hard work. Success okinya forge, you get it. So number no iluonge ni Peter Mbago. Yeah, so Peter Mbago no wuondo jama moro iluonge ka ni Nick Assam. Yeah, Nick Assam no wuonde ne nitiere kako nyalo timo ne ma odhi mbele mobede iluongo nang'o, mobede okang' manyime kanyo no endo. Akia ni Nick no be yudore, we watema ni manye kanyo no endo mondo wawinjane. Meanwhile, imed parni ni onge giminyalo tim mondo mi trophy. It is something ma biro kwayo jo Marwa. You have 1 year e field ka masani utimo ni ma mar second year. Awacho akia ni ma biro mi ugo line nominations ko subiro timo nango, but it is good. Sava oseketho piny. Sava omiyo Raila pori ywak nyaka kawuono. Yeluru Sava. So jomarwa ng'iane uru yo moro ma at least kata ka ng'ato okoyombo, at least obedo satisfied. Last year nitie jok moko mono complain seriously magi withdraw. To samoro ng'ato withdraw gima onge. Ng'ato samoro withdraw gi 26 votes. Jomoko to yuda lofe. Ng'ato samoro withdraw iwinjo gi, like genuinely they can't tell. You get it? Nikech wan dhano no senyuolwa ge, like you just have to doubt kaluwore gi country ma wantiere. Jomarwa ng'iane uru yo ma unyalo loso go gini maber, maka ng'ato ywa goro to ridhika ni na ywa goro. Gimono chako mora gi voting mawang'ni no wach kachacha endo ni kopo, not kopo, owach maber ni sama gino poko lor ni lore sa 6:10, wach ni screenshot the total votes ma in go. Screenshot total votes ma in go. Koro an kaka ne an gi 2 votes ni na screenshot an go. Koro jomarwa akia ka kubiro miya confirm 2 votes na gima ne system bu 2 votes na to gima ne system bu. LTN nobedo nominated. Un jomarwa wakia nikech mae gima omiyo like ana wuotho we monda kone the truth. Wasani mang'eny wacho ni o mari jogi tiyo kodu, ere transparency, ang' nipo manie tigimiyo ng'ane giwinjo. But I've never thought of that. Nikech ng'ato ka ng'ato nyaka iye loch. Mano be kore kija piem maber. So last year an noyomba. Last year noyomba genuinely. Yeah. Na bet namba 2. This year koyomba tayie genuinely. Tuwadwa ni iye ok ni eti ni like in year out in iye ni oyombe Marwa. Kech nitie jok moko ma ogeno kuom mari bwana motiyo gi resources gi. Jogi tidhi kono ni namba D. Nia oyomba. Ng'iye yo moro mu kata kibiro som top 10. Ka ji ng'enyo som kata top 10 gima giyudo. Kata ka en top 5. Koro ng'ato tiyo kong'e ni ane top 5. Ok ni kore ka ng'ipenjo
Gine Marwa yawa na bet number di. But osekonu maber sani ng'ato nyalo tiyo gi moro moro mar loso pesa. Kaka pesa niko samo osecham kanyo 2000 litna nik litna ko chamo pesa ni to kichak yudo en kategori mar rap wamanya ni nik iwinjo ni it is not refundable kendo otim gima worst monyalo timo jomoko be jochiri yao otim gima worst monyalo timo tim gima worst minyalo timo tek. Nick Simbeni voice The person you are calling cannot be reached. If you wish to leave a voice message, please do so after the tone. Nick Simbe near a voicemail. So ichakimi yalat ne one LTN kind wawache kaka en onge gimo pando an. Yeah. So ikwero ngane Peter Mbago an ayie yani ng'ato timo tije but ujanja ber but tim ujanja malejit jite manyaka tigo mondo yud pesa but time malejit makata ka ng'ano biro ng'iyo kaka ne kawe to wacho bwana ng'ane no maya. Yeah, I have friends mono, they were my friends ndalogo nakia loso poster, they were overcharging me. Yeah, they were overcharging me ndalogo akia kata ni price mar loso artwork pesa di to tinde kawuono amba loso artwork but I appreciate them nikech ne nok gimaya pesa ni mana uru to getimo to I appreciate chaka gini. I remember my first artwork kana chako gimiluongo ni one-on-one super sato nolos nago 1000 cash money with a friend of mine. Iwinjo artwork nolos nago 1000 artwork. So but no maya yo mariek omaya kotiyo tok ni kore no mari or 1000 aloso ni artwork 1000 ikaw artwork be okior tipakuri. Nitie gik mang'eny mabiro haunt jok mang'eny e thurwa ka. Nitie gimoro minyalo timo mipakri ni mungwana to duogo honti. Inyalo time king'e ni maybe an gi connections ang'era molo ng'ane kia ng'awa ni loka but ka koro waduog wang'eyo life kia ni ing'e in connection kata in con person lam Nyasaye omi rieko mikon go jino itim go gimoro kata wan okore mwachamo. Iwinjo Omari onge gi tich moro madang wach ni ondike office kaje jok mang'eny chamo mano janja tu. Ng'ato nyiew mana lawne siling 100 to dhi ogo pas to kete kumoro tidhi nyiewe 500 ochiemo maler nikech omondo gokinyi odhi omanye ogoe pas otimang'o. Yeah, but in idwa ka shortcut ni bas ka watimo marach jokuoge watimo marach con mende utimo marach. It is high time opportunities sani ng'eny nikech piny obiro digital, venture into digital world. Mise kwalo oromo we katieko okoni maber ni
Marwa nego official communication. Marwa negi official communication. So kopone poketimo gimoro amora to ng'e maber ni Marwa nego official communication, mabende aketo ni apani nyalo neno namba kanyo no endo. Kwa kamano tago erokamano ahinya, wachak waromuru kendo next time. Ma pod en mana LTN, Luo Trending Nation. Mok ginya keto kuondego, kel ka waketni. Thank you so much. Okay, kwa majina naitwa Umari Nash. Sijui kama wanifahamu vyema. Nishaelezwa kukuhusu. Ulielezwa nafanya nini? Ama tabia yangu unafanya ama tabia yangu tu uliambiwa. Wewe si mtu mzuri vile. Nafanya nini? Labda unajua ukinijulisha naweza change. Wewe kazi yako ni kukuanika watu huko social media. Hapana, huwa tunasema tu ukweli, sio kuanika mtu. Unajua? Yes. No, I've taken it on a light note too. So we are just trying to make this industry, we are trying to make it straight. Unaona, kwa sababu kuna watu wengi ambao wako na talanta, kuna watu wengi ambao wako na potential, na saa zingine kuna wengine hawapati platform, kuna wengine ambao wako na platform lakini wananyanyaswa, kuna wengine ambao wanajaribu something of that kind. So I got this information, na unajua I got this information and it's also touching you. Sure. Ndo maana nimekupigia, usiseme kuwa mi huwa nasikia tu Mari Yes. So wendo Nick Asamaru Nick Awesome Osa Nick Awesome OSAM Nick Awesome. Nick Awesome jaluo donge? Ajaluo mother. Bas. Koro wadwa keto story ni LTN, Luo Trending Nation. No mere information about ngato no nyanyasa ikanyo. Serious. And then I called the person. So when I called the person, when you called the person? When I called the person, I told the guy that one of the nominees. I'm an MC, and I was nominated in Marwa Awards. Donge. Koro. Yes. Kana bedo nominated, kora dwa noketa number 1. To oiwa pio kora ni ng'amumi namba no iluongo ni Asam, takoni Asam no takia. Ne kare koke na Asam to mano koro konyi tek. Then koro bendo otugo gi psychology mari. Kae na Asam tanyalo wuoyo kodi, koken to you are talking to the wrong person. To kon kae na Asam to kone ni I don't know, it was 2,500. Koro kone ni it is non-refundable, ok duoke, but otim gimonyalo timo kayo wang. Nikech ji osebedo ka oro kata mana 30,000 to poko duoke. Iluonge ni Peter Mbago, yes. I called Peter. Now you are let me cut you short a bit. From that talk, tayari ni bida 100% with my story, right? You are from gimano ngisi no tayari kata kapok ni dimbele ni sebe bida 100% sure ni gimangizo uno ena dier ronge. No wacho maber kabisa ni alituma no oro. Nice. I think I have that voice here with me.
Nice. Don't even bother on that. Continue to mondo kika get you out of track. Yeah, koro. People have even sent 30 to kodwoki. Koro in. Koro mara matis no to kora paro ni inyalo duoki. So I looked for you. I wanted to stream it overnight, but you are not there. So it forced me to. Yes, you called me. Ni ile makosa ulipewa namba yangu ya Telcom. Oh yeah. Adak Kasarani baba Telcom kama dake kase chopa hii order. To okinyal yuda katitim nango kinya yuda. To kida Kasarani anapa ni ndala. Kida Kasarani to dong mano kare we can organize for a talk show whereby people are seeing you. Because magi batimore ne jo penywa. So even before we proceed, any jomoko ni winjo ka awacho gini and maybe they don't know actually what happened. So maybe you can also narrate your part. And ngene ambushi tu akoni ni kaka na gini. So you can also give us your part. We listened. Wacha gidu luo maler ma jo luwi. Idwana wuok sani. Kono gimotim. Donge wacha gimotimore. Okay, gima notimre en ya. Donge nomination timre. Mar Marwa. Yeah. Abedo nominated maber kaka best Luo artist of the year. Mano jo emo forward nyinga for nominations makalo. Koro it was time for voting. Your vote. Yeah. Atemo convince osiepe na madano ni vote ma or na nyaka message kaka gi vote ngato vote ni kata mana gi 50 bob ngato vote ni an nyaka gi friends mne oro na nyaka pesa ngato ni kata oko oro ni tao ngisi ni vote for yourself. At the end of the day abene nyaka na vote for myself nikech giri. Yeah. Plus nan gi tich. Yeah. By the time in a voting period ni timre akawelo fangwena chwado voting mamara. Yeah. This is something that happens. You have to sacrifice sometimes. If you want something good, you have to sacrifice. Yeah. After final day ma voting, dung nungi swani ngatu kila ngatu screenshot or take a screenshot of their votes. Casto dongwa tieko. Kore the following day, I received a very strange call. Yeah. From this guy named Peter Mbago. Akaniita with my stage name, Nick Awesome. Even ade, tangisa ni an okay. Aparo nikataka ni wuoyo kode sim tiwinjo ni en ngat ma wuoyo in a way minyalo feel ni he has mastered the talk. He has mastered how to convince someone. So if aonge very rude. Yeah, actually. He's not rude, he's not arrogant. Ako very smart. Ta ongisa ni bwana, we are the panelists at Marwa Music Awards. To waneno kaka ibendi temo vote, aneno kaka dhano vote ni kacha kila ngato waneno votes magi. To bet kinge ni ma Kenya. Yeah. To Kenya kila kitu nitie kaka watimoga. Jatelo puro lal matin kanyo no endo o reconnect. Akiana amanye offline. Mano nagucho ne offline online kanyo no endo aneno ka wawite mbui kanyo no endo. Mano niko samo temo leronwa gimo notimore kaka notimore kaka winjo kolero kanyo no endo. Imbende inyalo golane pachi kaka iwinje kanyo no endo. Ma pod en LTN Luo Trending Nation. Wakele akela mos winjo ka ng'ato nomiye information, ng'ato mi Nick Awesome. Yo umari no ok kama ber wanika ji. Wano kwa anika ji. Watema ni waketu gimoro obedo makare.
That is our main aim. That is our goal. Koro nyakora mogimed parni kanyo endo ni Marwa Awards kata Marwa Events Limited gin gi namba achiel mar communication. We watemane kapod wanya yudo Nick Osam kanyo no endo mondo mi wane mathoth about gimono timore. Ochako manya ni Nick kanyo no endo. Hello. Jatelo. Yes, hang up kose ane masimu dire ita kakie. Hapa ni nena network no kawinji maler ne kora linga kanyo no endo. Oh, corona wacho ni ya. Yes. Koro after ngani ipenja katwara award, tangisa ni bwana kila ngato dwaro gini. To ngisa ni bas, Nick, dano dwaro gini, to an kaka agocho ni from Marwa Music Awards. Wane panelists, wane jok mangiyo gigi kaka dhiyo, wane jok madhi create awards gi mo make sure ni ngane oyudo ma. Yes. Iwinjo? I'm telling you facts makata kinyalo retrieve all the calls mangano no make to me. I'm speaking nothing but the truth. Yes. Iwinjo? Koro ngani opinion koro sidwara nango. To ngisa ni well, you kwangiyo from the voting end, from our end, you are one of those guys who perform a bear in terms of votes. Yes. But koro nyaki gimoro e kwa migini. Iwinjo? Nyaki gol gimoro. Tapenje ni ya bwana. Apenjo no siepna ma anta sekete matek mas askoma ji vote na tingeo wa Kenya bende mondo vote ni ngato enena fan kanyo makata seche mondo gole ten bob. LTN Low Trending Mission.